Mar Kotu Francis Atwoli okwayo jogo ahinya to rowere matiyo gi tudruok manyasani e kedo sirikal tesre mondo giti gi thuolo ma kamano e medo sirikal paro kaka inyalo tiek midhiero mathoth mokwako migepe mopogore e pacho ka. Atwoli ka twak kod jofwambo owacho ni rowere nigi paro mathoth maliw manyalo konyo sirikal. Kamano bende okwedo wach mar oro rowere dhi timo tije e pinje maoko kowacho ni lony ma gin godo nyalo tiyo pacho ka makare. Omedo bende ni joma dhi e pinje maoko nyaka koro bed jombetre makare mar piny Kenya kokalo e timbegi. Patriotism, patriotism and being nationalists, this, where did this go? Because if you are a nationalist, you are a patriotic Kenyan, you would like to assist your fellow Kenyan. You would like to hide your nakedness and don't cry, because you would have already wasted a lot of time writing bullshit on social media instead of correcting the ills, advising, less lamenting. I'm telling you, as an elder of this republic, not for any beneficiary purposes, stability is the one that creates or paves way for government, employers, and individuals to spur their own economic growth. I always advise Kenyans, please toil here. The opportunities is in Africa. What we don't have is good guidance, and what we don't have is commitment and provision of proper way of people doing things here.